eneno koro yudo katinde piny othung' ma koro ti wach ni akawe nyar ng'ato moro ma bende nigi tiegruok ne moro kata akawe nyar ng'ato ta empower mondo miembe koyudo to kelo to an bende e kaka wariwo to dwa lose godo gimoro koro seche modhi dwa to imbe dhi dwa ng'ama dwa donge nyithindo gi thuolo mar gomba katin samoro ok ni nikech hero ma jonyuol to nikech piny bende odhiro ma koro nyaka nyarwegi many to ambe nyaka manye ka watim nade wariw lwetwa koro iyudo ka e primary to counseling ka ang' nokonywa bende to ere kaka wadwa balance nikech ngima to nyaka dhi mbele tieng' ma mbele be nyaka waiki koro gigi nyaka chakre gi e ot ka 2 osiepegi moluori gin joma nade be gin jogo ma ogo godo mbaka ma nyalo keti piny nyalo siemo wang'i koni biro nyina kanyo to gino ne ok idhiye maber neno kata ka ni wacho ne duoko minodi kamano seche miduoke kamano tiweye gi chuny malit machalo nade koro ka ang' idok e ot to tim kama nyarwegi ng'ama dichuo ok wuo godo kamano kata bed no kier to pod en ng'ama dichuo pod nyaka miye migawone mar wi ot nikech seche misedhine okang' ni to kiny idwani mondo mi ojoli be ang' nojoli ka chunye nitie thuolo ka ang' obiro kojuondore kae tichako wacho ni an tinde ok ohera tinde olokona pach in itime ang'o emomiyo atemo gande jiwo ni sana wahero ga ni kabiro ka to in ema chai kwa mfano jaduong' Cleophas ilal na ka wuok e studio kae ndito kata mana bang' higa ngima pok itimo an be agocho nie mondo mi amosie